pogore gi sani nyaka utudore kod kaka governor e county ma Kisumu mano Professor Anyang' Nyong'o nowacho ni nyaka sani koro noseyo ne sirkal mamalo ok nyal tayo wechego mag apini notiyo kod ranyisi kanyo wantiere kanyo kod Kenya Urban Roads Authority kachiel kod Kenya Rural Roads Authority mano mar Kera wacho ni gina achiel kuom omenda kata gina achiel kuom funds ma koro sirkal mamalo pod itayo kendo no dhi mbele ka koro seyo sirkal mamalo ni sirkal mamalo ting kata mano mar tayo od thieth maduong' mano mar Kenyatta National Hospital otamogi to counties to sebedo ka tayo weche mag thieth e yo makare seyo moneno ka jogi ma otudore machiegni kod Raila Odinga koro seyo godo sirkal nyalo miyo ni nyalo kelo ranyisi ni sirkal manywanda nyalo bedo ni nitiere jogo ma ok oyie kode ahinya kosango matimore. Joyce anadwa ng'iyo joluo e wang'i kendo anyisi ni problem masani koro wayudore en problem mar Raila wuon is the problem. And anadwa bedo very categorical. Awinjo kaka samoro wacho ni sami wuoyo ok owinji wuo on jakom. Kineno Nyong'o ka wacho ni gidwaro kera gi kura dong Raila manyocho winjo ka wacho wachne liel. Raila manyocho wacho wachne liel ni ka kura gi kera dwani mondo dogne counties. Manyiso no se assign Nyong'o and other governors mondo fight for kura gi kera. En manyocho wacho mano. Then kidonje wach jok matiye sirkal en manyocho wacho ni gimiyo jo William Ruto experts. Manyiso ni joma nie sirkal gi bene momi assignment mondo miyo timango mondo miyo duty gi William Ruto. At the same time Orengo en ng'at mosewuotho gi Raila Odinga years and years and years. Onge ng'ama nyalo wacho ni en ong'e Raila mar Orengo. Onge ng'ama nyalo wacho ni oseng'e problem mar Raila mar Orengo. Be onge ng'ama nyalo wacho ni nyalo understand Raila Odinga mar Orengo. And some Orengo wuoyo Orengo adwa dok norengo ka 100% to kendo bro dok ne Raila binda 100%. An kawuono adwa support gite nikeche an ja PPA problem gi mag ODM go gibiro handle kegen nikech ok ginyal handle problem gi macha club members gibiro bedo ken gi nyochi winjo ka William Ruto owacho ni founding members gibedo piny. Founding members mane dhi bedo piny neno ka sama Sifuna wuoyo to Orengo wuoyo Raila wuoyo to Raila ok wuoyo about them. President emano wuoyo kotemo nyiso Raila ni neno jogigi ok gidhi maber kaka wadhi e sirkal ka. The thing en niya Orengo wacho wach Raila. Wach Raila mara owacho en niya kidnapping mimaka ji to ok tere court. Mano e duoko ji ndalo Moi. Kiwinjo Orengo wacho ni gini duoko wa sirkand Moi en ni mane nitie arbitrary arrests mimaki maka to ok teri e court kaka itimo kidnapping makawuono. Mane Orengo dagi an mano pach Raila Odinga. Ok odwar ni gima kamano timre. Sama Sifuna ochung' wuoyo wacho ni an ok sama chak mumadho kuruno ok dhi ne jopiny. Raila ma wuoyo wacho niya basically gima nadwaro ni mondo atel ne Kenya owinjo bende chak wuok e sirkal to dhi ne jopiny. Manyiso ni wach Sifuna cha ok wach Sifuna dikoro seriemb Sifuna e ODM. I'm telling you kaka SG dikoro seriembe mano still one party ma wuoyo. At the same time gima Nyong'o wacho ni wan wadwaro ni mondo kera gi kura mondo miwa kawuone ka governor Suchiewo yudo ni kera gi kura gi kare gidwaro to nikech nyo wach gi eliel kama nye wuon party mo wache Nyong'o kaka party leader mar ODM wacho gima wuon party dwaro Orengo wacho gima wuon party dwaro. In summary the whole mix up ma wan godo ni an Joyce nabiro ga radio kaka wan go buya ndalo mane wan kod gi UDA na wacho niya wabeduru but sirkal mondo mi jowa matindo maa kaka Dr. Raymond Omolo kaka Eliud Owalo gin obede tie William Ruto pole pole nikech ong'e kaka ikawo telo mondo chieng' ma wadwaro 20 something to wabi wayud telo kokalo gima wacho niya sirkal manyocha wan bute mane wacho jokanyana muwinjo ng'e yo mane wadwa tiyogo gi sirkal ok makoro gi hijack ni gidonje gi disorganize gikia kata ni tang'o mowinjo gitim kech omigi tije to gigore mara jomoko ni iye jomoko ni oko wan kanyocha nyocha wanie completely kendo ineno ko wuoth tineno development kata matimore kor gweng' sani gin gik manyocha tim mano pangi sama nyocha wancha magisepango gi broad based malongo bodongi. The thing is this gidonjo gi hijack ka gise hijack gi disorganize ka gise disorganize giriembo joma nitie kaka walo giro dhiroko Dr. Raymond Omolo giri koro yore sani gina kanyo nikech the role makoro gi play specifically onge. An adwa wacho kama kaka jakoma PPA ok wadwa donjo lwenj jo ODM and adwa kwa jokanyana ni an kako Ondiek
ase graduate into a level mawacho national matters and matters mawacho en achiel ase bedo gi gombo mar ni pinywa mar luo sani gidwa impeach Orengo nikech gi believe ni gin mane gimiye komno ne gibedo kamoro to gisieme gimiye ginyalo impeach ni bodi kaka gidwaro nikech gi believe ni after all kom ni bede komwa tiende niya Orengo noko maybe nenore ni Orengo noko yier gi jopiny to ka noyiero Orengo gi jopiny to kare nyiso no winjo be no savo jopiny gima Orengo wacho chama jopiny dwa no wachi gima Nyong'o wacho ne ma jopiny dwa no wachi governors wagieki have not done much mowinjo kara kidhiyo mabechwa PR odhuro there's nothing going on this in fact mamigo Richard winjo bed kata impeach nikech poor performance anadwa kwayo joma jo UDA owinji wayude ja ODM wasok wange sama bende wawacho gi jo UDA nikech ato pod I'm still saying ni ana gombo ni space ma demokrasia obedie Nyanza mondo misamo yieri to yieri gi jopiny IEBC emitere nyingi tidhi jopiny goni kura ya IEBC jomine ni siemo kako siemo Orengo no kodhi nomination mora mora no siemo Nyong'o no kodhi nomination mora mora no dhi olandore bungu kia kude nyocho owacho ni gin koro gidhi gi direct ticket samuso dhi gi direct ticket un subject mar particular club moketo uno jowa ma joluo yeuru wang ni mondo wadhi wayier ji ka ng'ato chungi UDA to chungi UDA ka ng'ato chungi ODM ochungi ODM an Ondiek ni bakel candidate na maja PPA anta rito gi wang ni kose malgi tamiyo gi jok magedhi yier oguyen korka korin